Weche mag tuke. Klab ma Migori Youth pok oyudo loch tuke adek mokalo tok wilo kocha margi kendo miyo kocha machon mar Shabana Sami Okoth thuolo mar tayo klabno e tuke mag lig ma piny mar National Super League. Alap ma Migori Stadium odiochieng' manyoro Migori Youth noyudo ka tugo pek bang' wuok Ambodhi nono gi nono gi klab mar Vihiga Bullets. Kenjo Steve noyudo thuolo mar miyo Migori loch kokalo picha choma dakika mar 65. Kata kamano thuolo notore. Migori Youth pod nigi geno mar donjo lig maduong' ma nyaka sani gimako thuolo mar 7 gi points 36 16 tok klab ma Naivas mako thuolo mokwongo e chung' mag timbe. Tumedominate game, imekuwa ni nzuri, tumecreate chances but katika finishing kidogo ndio imetulet down. Kwa sababu ukiangalia from the game ianze tulitake charge na tumefika kwa opponent several times but ni ile opportunity ndio tukutumia. Our side naweza sema strategy yetu imework because tulikuwa tumekuja first, tulikuwa tunajua surface ya ground si poa, so tulikuwa tumekuja tukasema sisi tutacheza low block then tutatoka na counter, na at least tumetoka counter kadhaa, tumepata pale chances kadhaa. Naweza sema strategy yetu kulingana na venye tulikuwa tumeplan kuja kwa